koda duol mar IBC mabende nochakra yanga e chakruok mar dwenieri igeno ni biro dhi nyime e kinde thuolo mar ndalo 30 mabiro makoro nyiso ni e giko mar dwenieri chenro makamano biro rumo. Odiochieng' ma kawuono wantiere e karod bura Makibra e ward ma Sarang'ombe kama bende chenro mar Ndikrwok mag jogo ombulu manyien dhi nyime ka bende medo mana paronu ni duol no ero mar IBC dwaro mar mondo mi ochop ne oganda maromo milion 7.2 mabende kwana tamalo 70 maggi gin rowere e pacho kaendi. Odiochieng' ma kawuono kaka ineno antiere koda rowere kaendi mabende abiro mar miyo gi thuolo mar mondo mi gichiwnwa pachgi kaluwore koda okang' makamano. Kata kamano okuongo mondi abiro loso koda agents mag IBC mar mondo mi gilernwa kaka chenro makamendi osebedo ka dhi nyime e ward nieri mar Sarang'ombe. Wantiere e tie school noero mar primary mong'ere kaka Ayani Primary e school noero e karod bura Makibra. Abiro dhi ayanga mar mondo mi wawinj pachgi. Habari zenyu? Mmeshindaje? Siku ya leo tumewatembelea, tunataka tu kujua registration inaendeleaje ya wenye wanajisajili wapya. Sijui sasa nitaongea na nani kwanza. Sasa utajitambulisha jina na pengine unafanya nini? Kwa majina naitwa Victor Diambo. Mimi ni clerk wa registration. So far turnout si mbaya sana. Tumeregister to few being the days za kwanza. So the more days inasonga the more watu wanakuja. So leo sijiona kama kuna ubaya, tumeregister tu vizuri. Mpaka saizi ni mida ya kama saa 7 hivi. Unadhani msharegister watu wangapi ama kama unaweza tueleza? Currently turnout tumekuwa poa. Tumeregister watu more than 15 na tuna expect more juu ni day ya kwanza hapa. Tulitoka station nyingine so ni hii station ni day ya kwanza. So tuko hapa na najua watu watakuja. So target yetu ni as much people as possible wakikuja tuna register. So tuna specific target. Sasa tunaweza himiza tu watu wajitokeze tu register. Mkiwa register ni nini mnaangalia? Ni mtu anakuja na kitambulisho ama ni nini hizo mnaangalia? The only essential thing ni kitambulisho, original one. Hiyo tu na ni kani wewe uko hapo tunaanza registration process. Yeah. Hapa ni ward ya Sarang'ombe, meaning hapa mtakaa in the next 30 days zenye zinakuja ama mnapania kumove? Ni ward ya Sarang'ombe so kuna station kadhaa katatu so tuna rotate around. So tunaweza kaa hapa hata wiki siku 3 or more tukirotate within Sarang'ombe. Yeah. So mkitoka hapa pengine mtenda location nyingine hivyo mpaka hizo 30 days ziishe? Tutaenda locations zingine zote as long as tuko within Sarang'ombe. Hadi 30 days ishe. Yeah. Your final word to the youth au wenye wanaona hata wenye bado hawajaregister na wanapania kuregister hapa Sarang'ombe ward ni nini? Mimi naweza advise my youth ndo wako kwa economy ya sahi. So mimi naweza advise wakuja wajitokeze wa vote, wa stand out, wakuja vote. Most ni peer pressure. Wakishaambiwa zipiga kura pia wanajiingiza kwa kikundi zipiga. So mimi naweza advise wajitokeze. Ondo na zamuondo umejaa huku. So wajitokeze wapige kura. Wachague mtu wao. Hivyo tu. Asante sana na tunashukuru for your time. Jana mar LTN manaka kiwinjo giwachone gintiere koda dwaro mar ndiko rowere mathoth ka bende in rawera akema kata imbe isendikori manyien kaka jagombulu. Kata kamano wantiere koda rowere ni mopogore ma bende odiochieng' ma kawuono nondikre ayanga kaka jogombulu e ward noero mar Sarang'ombe ka bende gintiere koda hikruok mar goyo ombulu ka biro chopo yiero maduong' ma bende piny Kenya biro timo higa mabiro. Adal mar mondo mi awinj pache aneno ka nyadendi osebiro kaendi mariwore koda sini sani ji irio nade? Ario maber. Nyingi en ng'ati nyalo mna lero nwa ni nyakure? Nyinga en Juliet Awuoro Jijo anyanya kach Kadianga. Yes. Koro Juliet, yes. Isendikri kaka jagombulu manyien? Asendikora kaka jagombulu manyien. Kendo wan gosiepewa mang'eny ne wabiro ji mang'eny nikech wang'eyo gimomiyo wadwa ni mondo wakaw kura. Makoro wacho ni ma ndie no kang' mokwongo makoro idhi goyo ombulu mano kubiro chopo yiero mabiero donge? Ma ka asekaw kura to koro abiro bedo free nikech ang'eni kam 2022 I will be a voter. Yeah. Koro nyalo mna nyisowa ni ang'o mojiwi odiochieng' ma kawuono mar mondo mi indikri kaka jago ombulu manyien? Gimojiwa maduong' kabisa nikech ka an gombucha kaka a citizen
Number one, it's a civic responsibility. Mar go ombulu, it's my right. Apart from that, daer mar kao kura nikech adwa loko telo ma an godo, adwa neno new changes, adwaro elect new leaders mabro kelo change, mabro kelo lokruok ma wadwaro. Ahinya kaka wan anto ahero baba, daer mar kao ombulu mondo adwa ni mondo ane baba mbele kucho. Koro mano be momiyo again adwaro ombulu kendo. Yeah. Juliet erokamano, lakini kata mana kapok awuoyi mar mondo mi idhi, ne rawera masani nenowa kacha kata mana e wang' TV kata mana e mbui marwa, wachni en ang'o ne rawera mapok owuok mar dhi kao ombulu? Rawera mapok owuok dhi kao ombulu, daer mar koni ni mondo wuogi odhi okao ombulu. This is the time for change. Mbae sama inyalo keto ng'at ma nyochi dwaro ni mondo obed e telo. Mae sama inyalo keto ng'at mineno ka nigi qualities, ng'at mineno ka is very much responsible, ng'at manyalo kelo change e gweng'u. Koro ka in rawera matin pok ikao ombulu, take the mandate, go out, akao ombulu mondo wa change Kenya. Erokamano ahinya Juliet, kendo erokamano kuom chiwo pachi. Kata kamano pod aneno ka wantiere koda rawerni moko, to bende awuoro gi madawuor nyidendni wuok. Akini jowuoyi kanya e wodni, samoro ne gisekao ombulu, samoro koro wawinj kata mana pachi, kam inyalo nyisowa nyingi ni kendo inyakure dendri no. An nyinga Sharon Pande, anya Semerata. To koro Sharon, kapenjo isekao ombulu? Asekao ombulu, nawuok odiochieng' ma kawuono kendo nachopo kar kaeni, ayani polling station mondo mi andikra kaka jago ombulu. Ang'o manosidhi mar kao ombulu odiochieng' ma kawuono? Nyadi mang'eny asebedo kod gombo mar mondo abede ng'at moro manyalo dhi e polling station mondo practice democratic right mar yiero leader ma chunya dwaro, maneno ka nyalo kelo dongruok ne oganda. Mane gima nosidhi? Mane gima nogola maduong' mondo mi abi akao ombulu, mondo abende ka ji biro go ombulu higa manyien, abed kod thuolo mar yiero jatelo ma chunya ohero, mang'e ni nyalo kelo dongruok ne oganda. Nikech wang'ni IBC chano mar mondo mi rowere wuogo koka romgi mar goyo ombulu. Ne rawera maneni sani mapok okao ombulu, dinyise nade? Rawera mora mora mantiere oko kanyo mapok owuok oko mar dhi kao ombulu. Kamora mora ma intie miwinja kata miwinje duol ni, wuog oko kawuono. Gini en gimoro ma kao dakika matin, kata obedo ni dich manade, en gimoro ma will not even take more than 10 minutes. Dhi mondo ikao ombulu, mondo in bende ka yiero maduong' ochopo dwe mar 8 higa manyien, ibed ni in bende nyalo goyo ombulu, mondo nikech rawere mang'eny wakoso tije, gima wanyalo timo onge, to it is our votes that will counter. Koro, king'eni kok ikao ombulu, tibiro chalo mana ni iyiero jatelo marach ma chunyi ok dwa. To kikao ombulu, tidhi goye ne ng'ama ing'eyo ma idwaro, ming'eyo ni nyalo konyi, ombulu ni biro bedo counted for. Sharon, agoni erokamano kendo erokamano ahinya kuom chiwo pachi odiochieng' ma kawuono. Kopogore kata mana gi rowera ma bende isewinjo duondgi, wantiere koda jogo eko ma bende gi dho ngere luongogi ni mobilizers, ma bende noyudo Sarang'ombe Ward kaendi odiochieng' ma kawuono. Kendo daher mar losogi, dakwagi mana ni mondo gibi machiegni mar mondo mi gimiwa pachgi. Amosi kendo ni riyo nade? Ariyo maber. Gi nyingi ifulnwa tija iya kanyo. Gi nyinga iluongo ni Oskoyo oko. Sarang'ombe ka. Wa mobilize youths mapok okao ombulu, wan wasego ombulu higni mang'eny. Koro wa mobilize youths ma nyocha otieko skul, joma wagologi e bases, wagologi e pools kuma gigine, to wakelogi gikao ombulu ka. To wang'isogi ni ombulu ni kikao, to en e future mari. Nikech kiero jatelo maber, to eko ka dongruok nyalo bedo. Kiero jatelo marach, to dongruok onge. To dongruok en future mar kila ng'ata ng'ata. Makoro mobilizing ni utime yo mane tung kata mna ji adi ma mobilize ji koni? Mobilizing watime e yore mopogore opogore nikech wang'eny. Gisani to wan mana gi youth leader ma Sarang'ombe, ma bende wan go kaka an achung'ne youths ma Sarang'ombe. Koro wan gi youth leader, koro mane jatendwa. Koro nitiere kiwango mwaketo. Koro kila ng'ato mobilize gi sani an kaka an Oscar asokelo more than 30. Pod amedo wuoyo gi youths mondo mi okao ombulu. Shida mwayudo ni moko pod onge gi ID ni gi waiting, but wapush gi mondo gidhi gikao ni ID mondo mi gi gikao ombulu. Nikech waneno ni this time en marwa, to kendo this time wadhi kao piny ni e yo ma chon sana. Erokamano ahinya Oscar. To daher mar mondo mi alos koda youth leader kaka iwacho. Youth leader chori machiegni?
Ero fulnwa nyingi tijakura abo mana makoni Mike. Okay, erokamano. Nyinga iluongo ni Marcelo Mboya. Awuok Asumbi, dala mar Homa Bay County. Yes, but Marcelo koro osenyiswa ni in youth leader. Youth leader ma mobilize jikoni. Inyalo mana nyiswa gigo eko mutimo mar mondo mi uneni rowere chopo mar kawo ombulu. Okay, wan kaka vijana o kata kaka youth leader, but wasebedo piny gi vijana to waseng'eyo kuonde ma vijana bede. Mostly vijana bedo e bases. Koro wawuoyo gi the bases kata kama kijende go bede wanyiso gi niya msikai tu kwa bases. Mtoke nje na mpige kura. So ng'eny kijende negi IDs but gionge kura. Koro we are targeting every place including the liquor dens. Kama kijende nyalo bedo no bedo piny kata gi madhi gi gimoro matin. To wakawo gi to wakelo gi mondo gikaw ombulu. Kamano. Okay, anyalo wacho ni nyocha wabede meeting kaka the Kibra leaders kendo nyocha wawinjore ni everybody ma represent every ward from our chairman Jakone Ajonga and everybody including other chairman of every wards. Ji nyocha winjore nkenjo wabedo nyaka piny nyaka gi mbunge marwa. To nyocha wawinjore ni every ward nyaka koro wuog oko makaw kijende kod nyiri matindo, the young mothers mondo wuog oko mondo kaw ombulu. Wachako winje pach nyawadu machielo mana kinyiso wa nyingi to mane yo machuok ne rowerni maneno kata mana TV sani inyalo nyiso gi ang'o mar mondo mi giwuog oko e chenro nieri mar kawo ombulu. Kwachako gi nyinga Lawrence Ochieng, an one of the youth makibira kaeri. Koro akwayo yawuoyi duto mane oko mano osesomo moyudo motieko klas 8 kata osetieko form 4 to osegike higa mar kawo ID. Nigi wuok oko gidhi gikaw ID gi bed ni gin kama nade kata kuma gintiere giwuok oko mondo gikaw ombulu gibede situation ma ginyadhi mondo giyier leader of their choice. Kendo akwayo jonyuol kata ng'ata mong'eyo nyathi moseromo kawo ombulu mondo o encourage ng'ata mani in that category en gi ID te ni na category monya kawo ombulu owuog odhi okaw ombuche mondo yud chance kata thuolo madhi yiero mbunge kata leader ne madhi kelo ne lokruok e kiwango ma entiere no ero. Mana kaka iwinje no ok damed mang'eny amedo mana paro ni odiochieng' ma kawuono nwako mana pach jopiny ewi chenro mar ndikruok mag jokaw ombulu manyien. Odiochieng' ma kawuono nwantiere kar od bura ma Kibra e ward ma Sarang'ombe. Gikanyo mine makelo wa